Tarik 1 dwe mar auchiel 2022, jopiny Kenya ywayo pachgi chien mar paro odiechieng' mokwongo mane bandera mar Kenya ofwadhore e yamo, ka loch mar Kenya iketo e lwet jo Kenya kowuok e lwet jo-Agunda. Madaraka Day. Kar saa 4:52 mar onyango, ikruok itimo e par loch mar jatend piny, State House. Nyamburko oikore mar kowo jatend piny Uhuru Kenyatta e nyasi mare mar madaraka mogik kaka jatend piny. To e alab nyasi Uhuru Gardens, jolweny medo timo orako kaka gidhi rwako jatendgi Uhuru Kenyatta. Mana kodong' dakika 4 to orom saa 5 onyango, Uhuru Kenyatta wuok e par loch mar jatend piny. Kama e wuok mare mogik kaka jatend piny kodhi e nyasi mar madaraka. Otelne gi apiko madirom 10 mamilo maj otit. Pikipikigo oloso ranyisi mar wi asere. Giridore kendo gimako apaya ma Kenyatta Avenue kapok gidolo kona kendo donjo e apaya ma Uhuru Highway. E Uhuru Gardens, iiko pap ne jatend piny. Jolweny duso kama olos ne jatend piny. E kindeno apisa mag arita pangore. Chong ting'ore ka gwinyore gi tielo. Bunde gidiyo e yuothgi. Tielo nyonore ka luwo muoch mar ben. Bang' kinde mar dakika 10, jatend piny molo e alap mar nyasi. Mikai mokwongo Margaret Kenyatta lor, orwako jora makwar malweso lowo. Joraneno mosore gi kapet makwar, ng'ute kod land wang'e ogawo gi thiwni. Nyadhi mar piny Kenya. E kinde ma odhi e kare mar bet, jatend piny Uhuru Kenyatta donjo e nyamburko moyiedhi koluorore kendo moso jopiny. Jolweny othal ka gidiyo bunde ma dhogi otimo pala e kopgi ma koracham. Bang' tieko moso jopiny, jatend piny lor kendo dhi e kare moyiedhi molosie ranyisi mar altar. Bang'e to wend piny. Jalweny ma wuon pala seso kapok odiko tiende piny. Okwayo wuon piny thuolo eka Uhuru chako nono kaka jolweny ochung'. Tiendegi gi lwetegi dhi machal gi mar jatend jolweny Robert Kibochi. Uhuru bang'e dhi e kare mar bet. Ma yawo nyadhi machielo, nyadhi mar jolweny. Jolweny chamo nyadhi gi gige lweny manyasani, madongo ma umgi chalo um liech, to korgi tek ka kor opuk, tiendegi to nyororo. Jolweny nyiso kaka giikore mar kedo gi jowasigu. Ndeke mag adung' airo bende chamo nyadhi e kor lwasi. Mwendo wa kasi zikileta mizunguko Isungo ne jopiny kaka gitiyo. Bang' tieko nyisruok ma kamano, pap ne odong' ne jower ka gijuso gi kondo udo. Jomiji nyiero bende kelo mor. Amidimidi mar nyasi ne ochopo. Jatend piny chako twak gi jopiny. Andika marabora kaka omedo chiwo twak e kaka dwonde medo two. Chune mondo okwa pi obudgo dwonde kapok otieko nyasi. George Bati, Ramogi TV.